Nyakoro Mugajwang' mane chuny wach mangima mokalo gino mar maduong' ne jokanyo mag party mar ODM winjo chuny wach ji nyaka go mbaka mane kaka watego demokrasia marwa. Wiki kwit bende ni tinende sirikal mar piny Kenya kokalo kuom migawo mochung' weche mag arita ma iye obiro kod paro mar neno kaka dang' dhial kithethe kata jodong gweng' gi lieko paro moro mar miyo gi siling 7,000 ma dwe ka dwe manyalo konyogi. Nyakwaro Mugajwang', wabiro winjo na kaka moko kuom jodongo masanje loso e wach mar chudo ma sirikal sani koro keto gi jomadongo sa ringo matek mokalo, to ma en wach mamulo ngima ji ma opogore e piny luo gi Kenya mangima. Paro ma sirikal nigo ni kokalo kuom migawo mar interior ni Senior, inene nade? 7,000 tin. An kaka nene en sirikal onego ndika jodongo gweng' osara mana maber. Maber ni en pesa di maber en ni nitiere scale ma jotije sirikal nitiere. Koro manyne gi scale ma de gidonje. Okay. E job group. Kaka gisedonje job group no, to job group no bro determine musara ma giyud. 15,000 kadhi mbele. VOJ e gweng' onge ng'ama tiye tich ma important moloyo jaduong' gweng'. Ene wang' sirikal e gweng'. Ene wang' sirikal e gweng'. Ene ma ka nitie ji mogore to luonge. Ene kama nitie kuma kuo timore to luonge. Ene kama nitie kumilare lo to luonge. Ing'en assistant chief gi chief yudo report koa kuome. Yes. So ene wang' sirikal mangiso ni ene monego bedie empowered malich moloyo. Nikech mondo sirikal oti maber, ka girgi mar bottom up ni nyaka ti maber, to jaduong' gweng' ema nyaka gikwong ging'e. Omiye kata pikipiki, omiye simu manigi airtime mokrum, oketie ni en gi msache moro. Nikech samonge msara sani, ka koro in idwa uso lob jaduong' mchaka. Tidhi adhi atikone ni bwana ndikna kanyo ni ne wasebet kaka nyuola, to wasewinjore, to loni koro osekona nang'owa, osemiya green light na usi. Tiwene gimoro, airtime moro kanyo madundo, to gir metho bende miye. Dongo gaga koke barua mindikone. Yes. To inang' idhi godo ka Landsboard tikoni barua bende nika, jaduong' gweng' no se approve nwatimo ang'o, waromo moyiena kendo nyene burano. So sama sirikal owegi kama, to yot mar godho gi bor nitie mondo ginind nyakonchiel nikech gibende gin dhano. So ka sirikal nigi paro mar miyo gi pesa, tanta paro ni kik obede mna pesa, obede ni en msara, obede ni gine ga piko moro, obede ni gine gi simu moro gi airtime ma inyalo gone simu kata onyalo go simu to yudo report to timo ang'owa to chiwo. Kata sani nikech ng'eny gi gino lonyo. Mera moro Patrick Nyunja ni e komno. Inyalo pare no kode kane wan dala. Yes. To kaneno kit tich motiyo 7,000 ne tin. Nikech en tich ma ji chiwore. En tich mikoni okinyi kawuono kang' nadhi e puotha. Ji nogore dala cha, adhi winjo kes. Monj dala ni, adhi winjo. Iwe gigi, idhi timo ang'owa mag sirikal. So an kaber to bedo msara, to bedo apiko, to bedo ang'owa gi simo manigi airtime. Mondo tijgi obed mayot. Fred, ma en okang' ma bende solo paro mokikore. Sine wacho ni ber kimiyo gi osara moro mowinjore. 7,000 ni wacho ni tin. Nene nade in? Aparo no tin, lakini at least nitiere kamichako godo. Nekech ing'eni oloyo nono. Nekech kuom thuolo malach jogi osebedo ka tiyo tich maber jodong gweng', lakini luoro osebedo matin. Ok osemigi luor, kaluwore ni lwetgi ni nono. Samoro neno ka obiro to gimoago donge. Mak mana ni en paro maber, to bende en paro marach. Nyaka none diriyo. Piny owacho samoro nyalo bedo gi yo ma gidwaro godo mondo migi thir weche mag demokrasia. Ginyalo bedo ni gidwa ni mondo migi di dhano. Nikech ing'eyo ni katiba masani wach mar ngaoni onge i katiba. Wach mar provincial administration ne ogol. Ting'eyo ni kata mana gin kaka county commissioners nitie office illegally ne owegi nekech gin jok ma gin tiere structure mar
ngao ni gintiere structure mar ngao ni do nitie chik moro mane olos miluongo ni National Government and Coordination Act mar 2014 ka Uhuru Kenyatta ni e loch. Yes. Ne okele mane chiwo thuolo mar bedo gi assistant county commissioners Yes. gi nyinge manyien go gi tije makoro gitimo yes. sani. Victor mana gi kanyo ting'eni nokele lakini e katiba onge. Tiende ni Uhuru sirkal mane odonjo kochako implement katiba ni ne nigi luoro ni ka giweyo ni governors ema obedi in charge of security to samoro kaka gidhi nwang'o intelligence onge kaka ginyalo chope grassroots onge. Koro ing'eni sani Kenya nigi wage bill diriyo. Wachulo governors mane katiba cha oneno gi structures margi gi county admin nikech ing'eni wan gi county admin Gi village admin kaka Kisumu wan Kenya gi jo gweng. Podio bende nitiere machoncha Sub-county sub-county jogi te gitiyo tich mane ng'at achiel ne tiyo chon to ginwang'o osara te. Koro mano debate mwanyalo biro yawo bang'e kok wadhi e mathoth. Mak mana ni Victor en adier ni jodongo gitiyo tich maber. Koro gini kobiro to onego chik kech pod ok asomo chik mabiro madhi chulo gi ni nyaka bende bigi kaka iwalo gi nikech jodongo gi bende nitiere jodongo ich e igi mathoth gi beyo to jodonga ich gi oset mana kaka chife bende nitiere chife ma jodonga ich kendo nitiere chife maricho sasawa to chife bende nitie maber mkaki de yier gi koro nyaka bende bed spelled out mok ni ruoth ema wacho ni ng'ane ino nyango ini dhi bet kacha to nekech ong'eyo ni ng'ane ok dware. Koro nyaka bed ni kaka ncha ni yiero gi structure nyaka bed makata ka higa ng'ato ok otiyo maber to jopiny bire baraza to neno ni ng'ane inti dwa hero pesa ahinya nikech Victor ing'eyo ni kane gini pod ok obiro to jodongo gi be ok yal ga kes nono. Tiende ni ka gibiro tiwinjo ni kan gi kes gi Jay tiwacho ni Jay in gola 2,000 gavana imbe gola 2,000 koro ng'ama ok ogolo nikech samoro gavana ne chi liel moro ok onyal yudo 2,000 cha to jogi osebiro koro Jay mogolo ni nitiere kaka irange gi wang' maber to mano koro ok en ratiro. Koro aparo ni bedo ni pesa ni nitiere ni nyalo dhi konyo mondo gin bende koro miluma mar kawo pesa cha koro gidhi gitim nade giwe nikech koro piny owacho jomiyo gi pesa. Tadiere mantiere ni jodongo gitiyo tich maber. Sirikal bende ok onego koro ti kodgi marach nikech ing'eni ka osegik kama koro ichuli chon cha ing'eni ncha kata ka sirikal chando gi to ba wach ni gimochuna onge Ma koro dhi tweyo gi gima koro ichula onge. Koro ing'eni pesa ni kama koro riembi tich to bedo ni malit to chon ing'eni kata ka nyocha riemb ng'ato tich to ok bed malit. Koro accountability mar yiero jogi jopiny nyaka mi thuolo mondo mi giyier jodongo ma gidwa notagi maka Jay ok otiyo maber Jay dwa hero pesa ahinya Jay ka dwa yalo cases modok korka mondo liete kata joma onge pesa to gi ng'ama nigo ma samoro nyowa Nairobi gache tiende dongo to jogi duto yudo ratiro mae dhi konyo cases mang'eny ok dhi e doho to ka gidhi nyime to chuno ni cases mang'eny pod biro mana dhi e doho nikech doho to koro dhi rango evidence.